kanisa mowacho ni kanisa ma wan body mare ema koro ne dong. Temo wacho ni jo Ibrania niya, ndalo mokwongo na wuoyo gi jonabi, te kinde mogik ni awuoyo gi wuoda ma en Yesu Kristo. E kanisa mar Nyasaye ma wawuoye, ma e wuode mohero kendo ma chunye yom godo. Winjuru jo Nyanza, Yesu kende e yo. Kata ka gik moko gi weite, obed chike mag pinyni, obed prophecies mag miriambo ma wawinjo sani gi, Yesu Kristo emanda kwayo n'oganda wa Manyanza, kik uwe Nyasaye. Nyasaye noherou, analuongo ugani jo Israel. Onge joma noheru. Koro momiyo ng'euru mano, tiuru tije, lamuru Nyasaye, pong'uru kanise. Nyasaye ni kodu, obro terou mbele. Weuru fujo, keluru kwe kamoro amora ma untie. To kanisa, ng'euru mich ma Nyasaye omiyou mondo ubed ja-adiera. Wabeduru ja-adiera wan jotelo. Kik wandhogre e asoya ma josiasa miyowa, mayowa teko mar roho mar wacho adiera mar miyo pinywa ochangi. Atieko kamano. Nyasaye mondo ogwedh Nyanza, Nyasaye ogwedh Kenya, Nyasaye ogwedh pinywa, to moloyo ogandana mar Jaluo. Nyasaye oherou. Pastor Paul bende oherou. Uni oganda wa street boy ma Nyasaye manoloso ema wuoyo kodu ni. Erouru kamano. Sharon, thank you. Ramogi, thank you for giving me a chance. Be blessed. Daktari wawinje makara nyakoro mgejoanga mano Dr. Paul Mbaga jadolo kanisa